Jatend piny William Ruto wacho ni en gi yie ni duol mochung'ne choko osuru KRA dhi chopo lek mare mar $3 trillion e giko hiko muom mar 2023-2024. Ruto manodhialo nyasi mar odiechieng' jogo osuru e boma Mombasa owacho ni goyo osuru e yo kende mar konyo sirkal chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, Ruto onyiso jopiny mondo bi oket sirkal tesre e wi chenro mag dongruok bang' chulo osuru. Kaoloso e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' jogo osuru e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto onyiso geno mare ni duol mochung'ne choko osuru KRA dhi chopo lek mare mar choko osuru maromo $3 trillion e giko higani. We have given a target to KRA of $3 trillion this year. I know it is achievable. I know it's doable. And next year, I know we can do $4 trillion. I am looking at the day when we will not have any fiscal deficits. And it is not too far from now. Because if everybody paid their bit, we would not need all the fiscal deficits that we have. If everybody paid their bit. Duol mar KRA osebedo kod wich bar mar chopo lek makamano e kinde ma jopiny, riwruoge mag jotich, riwruok mar Azimio kod jotend dinde osebedo kaseyo William Ruto kuom thung'o oganda jo Kenya kod osuru. Mana kaka pile, Ruto odhi nyime kod yalo injili mar jiwo ji duto mondo chul osuru kaka yo mar siro piny owacho e chwalo chenro mage mag dongruok kaachiel gi bero ngima jopiny. Your Excellency, domestic resource mobilization remains a major source of long-term financing for sustainable development across the world. Independence, our sovereignty, is when we can manage our own affairs, when we can meet all our obligations, when we can pay for all the services that are due to us and fund all that we need in Kenya. Kata kamano, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua osingo mar neno ni osuru mag jopiny oti kodo e yo makare kendo kwayo jopiny mondo ket sirkal tesre mar yudo dongruok bang' golo osuru. Those of us in the executive who work under the president have very clear and unequivocal instructions from the president that all taxes, all funds collected from taxpayers and given to us through appropriation by the National Assembly must be used prudently and for the purpose for which they have been raised. We must all pay tax. And once we have paid tax, let us demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used, they are used in the proper manner. I am really looking for that day when we all pay tax and demand from government that that tax is used. Mopogore kod sirikal mar Jubilee, piny owacho mar Kenya Kwanza oloko tanga e chenro mare maneno ni girwako osuru duto e okapu margi. Kaluwore kod jatend piny William Ruto, piny owacho mare ok bi sando joma oyud kod ketho mar pondo ne chulo osuru, kar mano gibiro timo twak kodgi. There is still a lot of money out there. There are still many people who are not paying tax. Slowly but surely we will speak to them, we will talk to them, we will encourage them, we will work with them until we all pay tax. That's all we need to do. The rest can be achieved. So, and as I have said, it doesn't have to be punitive. It doesn't have to amount to harassment, but we must be firm, we must be decisive, and everybody must keep their part of the bargain. Maena taro kod kinde machien kuma duol mar KRA ne tiyo kod obila e mako kendo sando weg kembe mane isayo kod dhanjo ne chulo osuru kaka seneta Manakuru Tabitha Karanja mar kambi loso amuna mar Keroche. E komachielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua odok ne jatende e wi seyo mosebedo kaluwore e wi tiyo kod omenda makore lach e timo limbe e pinje ma oko. Gachagua wacho ni limbe makamago osechako nyago olemo kuom ywayo joket mwandu kod jolimbe ma e pinje ma oko gino madhi bero uchumi. Because of anchoring the country properly in the international stage, Kenya is now
the destination of choice for investors and for tourists. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kingi Charles mar